geno mar bedo jaloch e ng'we mag mita 10,000 gi 5,000 e piem mag Olympics mibiro bagi dwe mar 7 e boma ma Paris, piny mar France. Kanowuoyo alap ndege ma Jomo Kenyatta bang' wuok e piny mar Amerika kaachiel gi jong'wech mamoko, Chebet olando ni obiro timo ikruok mare makare kendo geno mare en duogo gi goldi e ng'we ariyogo. Jatugo no ma en jahigni 24 nowuoyo rekod mar ng'wech mita 10,000 e piem mar Prefontaine Classic Diamond League e boma ma Oregon mani piny mar Amerika bang' ringo kuom dakika 28 gi nyiriri 54 kendo bedo jang'wech mokwongo ringo bwo dakika 29. Well, for Olympics, probably, sijakuwa sure, probably, maybe I'm going to double 5 and 10. Nakuja kukimbia kwanza trials to qualify for 5,000. In a good health, kila mtu ataenda kukimbia vizuri na target yetu ya Kenya ni kurudisha hizo medals zenye zimeenda another country. Team Kenya jotugo manyiri gi yawuoyi ma higni piny mar 17 molo pacho ka alap ndege ma Jomo Kenyatta bang' wuok e boma ma Dalian piny mar China e tuke mag nyithinde sikul pinje duto. Nyi Kenya manyiri notieko thuolo mar 2 e tuke mag sikunde pinje duto bang' tim mar China loyo gi gonde 6-4 kokalo e opich achoma bang' tugo rumo amodhi gol 1-1. Tim mar nyithindo ma yawuoyi notieko thuolo mar 15 kuom timbe 35 mane oyuore tukego. Mimi nimefurahia sana kwa sababu haikuwa rahisi huko. Kila timu ilijipanga, watu walikuwa ready, hata sisi pia tulikuwa ready. Tulijua tutakuwa washindi but hatukumanage. Penalty si ya mtu. Hii inakuanga luck but luck haikuwa kwetu. Mimi nimefurahia sana kwa sababu hizi tuko na experience sana. It was a very good exposure. It is the first time Kenyan team is participating in a global championship. More so a world championship that is represented across the world. Our performance as a team, I must say, we rose to the occasion. And we have proved a point to the country that if well invested, with good structures, with such exposures, we are able to do much better than that. Ndalo kore kwano kendo jotugo kaachiel gi riwruok matayo tuke mag Olympics osechako timo ikruok ne tuke go ma ibiro bagi e boma ma Paris, piny mar France. Kambi mar Deloitte kaachiel gi riwruok mar NOC Kenya obedo gi winjruok mar tiyo kanyakla e neno ni ikruok kaachiel gi piem mag Olympics otayo e yorno makare. Romo mane obagi odiechieng' ma kawuono buore Nairobi ka kambi mar Deloitte biro neno ni jotugo duto yudo kony maromre e kinde ma tugo go dhi nyime. So they will feel the program more from, the governance of NOC working well, as well as NOC being able to provide the services that it needs to. NOC, through us, being able to strengthen the federations that they represent, and then that will make sure that we reach the athlete and we are able to address their needs and also interact with them to understand what are some of the challenges that they are experiencing. We are fine-tuning the engine, if I could use that term. It is for the engine to be able to run well so that what people see as the vehicle, the engine is very well, because it's about our systems, it's about everything which we need to get right before we even step out of the room. We can step out of the room to look good, but we are not good. Deloitte is making sure that we are good, and then after we are good, we look good. Kambi tudruok mar Safaricom ochiwo sir mar omenda maromo milion 15 ne piem mag Rhino Charge makelo kanyakla derepe mariembo kar rito le mag bunge. Jaratije e kambino mar Safaricom Peter Ndegwa e ote mare olero ni okang' mar kambino dhi nyime gi chiwo sir ne piem makamano e neno ni gidhi nyime gi rito alwora kaachiel gi kuonde mag rito le bunge.
Piem ma higani ibiro bagi tarik 1 dwe manyien e kaunti ma Kajiado. Ka higa mokalo to omenda maromo siling milion 173 nochoki e piem mane obagi e kar rito lee bunge kod Keia Community Conservancy. So can take a photo with the check. As of today, we have already received 212 million shillings from Safaricom. Thank you. In support of the conservation work that we are doing, and this is not mentioning those amounts that are being committed but not yet received at Ranua. This sponsorship is an extension of our purpose journey. As many of you may know, that our purpose is to transform lives, and it is our firm belief that it is our responsibility, along with other members of our community, to take care of our environment and to conserve it also for the future generations to come. Erokamano mane kama weche ndo maro imore waduoko erokamano kan gi Wilson Ochuka jaka buoch kobeta mane jaloko maro erokamano ne jite moneno Ramogi TV mane kama lore mar Nyasaye gwedhna uanto nyinga kaka pile en Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa unindo maber jakama.